Nyakorongo jong mar higa mar 2024-2025 wage bill nochopo kanyo kwan atamalo 48 to bende wang'e ni nitiere kaka chike ma pacho ka ma bende gayo kaka piny owacho osebedo ka tiyo kod pesa mano mar chudo osara. Iwacho ni wage bill ok nego beni surpass 35% of the total revenue. Omenda mochoki 35% ok nego beni piny owacho kadho mano mar chulo osara mago mag jotije mago mag piny owacho. Nyaka sani entiere kwan atamalo 48. Samoro molenin bende awinjo na pachi kotenre kod omenda mathothge manyaka sani se piny owacho ni gisebedo ka gikwayo hola to kinde mabende gikwayo hola pod piny Kenya pod ok wayud ber. Omenda makamago bende itiyo godo arietha takene hola mabende kwayo de bende michulo godo osara koso nang'o. Jotije mag counties bende ywak ni sani pok ochulgi osara. Nano counties mamoko mabende wacho ni sani en dweche 3 kapok ochulgi osara. Kopogore gi mano bende ineno kanyo nonro mabende control of budget bende golo. Nego wacho ni State House no withdraw shilling billion 3.6 for travel and meetings wuoth gi rombe mopogore opogore kind thuolo mar ndalo 42 mosekadho. To bende nitiere omenda mano bed approved mano puodhnegi nen shilling billion 2.3 e kind mamoko diwach nang'o molena. Advisors bende nokawo shilling billion 1 to advisors bende akene advice jatend piny e yo makare akene inene nade. Erokamano Sharon, aparo ni we adoga chien matin mondo akwanye kama ne wawuoye wacha ni 50% mar pesa manochoki marwa mar ushuru odhi e mshahara mar jotije mag piny owacho. And mana kaka CPA Achayo osewacho, mshahara nyaka chul to sirikal bende e ng'ano maduong' mondiko ji e pinywa mar Kenya ka. Mamano to en gima ber. Penjo manyaka wapenjre ni ka wang'iyo percentage mar wage bill mochiw e pend chik mar PFM wacho ni at least 35% kende monego beni dhi e wage bill. But en 35% en atamalo 35 kipime kod omenda temo choki. Koro mondo mi percentage no bed kanyo moko kadhe gik moko ariyo nyaka timre. Ng'e ni ka wa calculate atamalo no to wang'iye in relation to total revenue. Manyiso ni kapo ni nyaka wandik ji e kiwango mwandiko gi sani kendo wachul gi mshahara to nyaka kare waber kata wa broaden the tax base mondo mi pesa mowacho ko bed mang'eny maka koritimo calculation cha to percentage no ni piny. Shano nyaka wayiere ni nitiere gik ma the constitution manyien no kelo offices mane onge e pend chike wa machon to sani koro gitie. Constitutional offices go dwaro ni mondo timruok nade mondo ndik ji ok gin mana joko mondiki as commissioners, gin kod secretariat staff o gin mana secretariat staff, gin gi gik mamoko kendo jok mamoko ma bende support gi. Penjo maduong' ma penjo en ni kaka piny Kenya be wasebet piny chien kacha jatend piny no wacho ni onego wabed gi conversation moro ma honest e wach wage bill. Ok ang'eyo ka conversation no setimore. En ni ka Kenya ne en kambi to say ni ka Kenya ne en a corporate organization bedi no ndiko kwan namba mondiki sani mondo bed jotich e kambi ne no. Penjo mar ariyo ni kane Kenya en kambi en corporate matimo maloko bedi no chulo pesa mshahara mano chulo jotich e atamalo mochiwno. Ka answer en yes to tiende ni wan maber, to ka answer en ooyo to tiende ni kan moro nyaka bed ni duplication of roles ma Zakari ne wacho cha nitie kendo nyaka wadog piny kaka piny Kenya mondo wagoane turbin e weche payroll process, composition marwa mondo wane ani to nitiere roles moko ma bedo duplicated. To is it about time mondo wagol gi e wage bill mondo wami japiny obed kod ting' mayot. Kase wacho mano ado wacho ni waseneno report mar control of budget nikech gin gik mar now in the public domain. To dawach ni an as a professional kaka jalony ok adwa ni mondo sensationalize weche go nikech gin gik moseket kanyo. Onego wang'e gi matut mondo wane facts gi nikech
audit, okay, control of budget biro chiwo no ni ne gi withdraw pesa ma kama gitimo go magi ma. Koro aparo ni kaka jalony wan to kare we wariti mondo auditor general to wach ni fine ne gi withdraw pesa ni. To pesa ni bende en justified utiyo nade wuodhegi gitimo impact mage nikech ok wanyal wacho ni jatend piny no wuotho kiko wuothi. Achiel kuom tije jatend piny en ni mondo tudre kod piny Kenya gi pinje mamoko e yore mag manyo gik ma diber godo ngima japiny. To mano nyiso ni nyaka wuothi. Koro penjo ma nyaka wapenjre ni was it a necessary travel to in kod an ok wan auditors. Koro aparo ni mano to en tij audit, wabro weyo mondo auditor general bendo titije nikech controller office of the controller of budget osemiyo wa report ni ne gi withdraw pesa ma kama. Ok giwacho ni pesa no nokotiyo maber. Giwacho mana ni no withdraw pesa ma kama mar travel. Koro tij nono kaka pesa no notiyo e pen chik mar Kenya omi office miluongo ni Office of the Auditor General. Mapok waneno Auditor General report no mondo wane ni en to wachang'o. Bang' mano adawach ni wage bill marwa osebedo chandruok, and gimomiyo awacho ni osebedo chandruok ni kata kiwacho ni nwatiyo kod 50% to nawacho chien kacha ni wasebedo kod weche mag strikes, a lot of labor unrest. Nikech kata sama wawuoyo ni chien kacha winjo ni nurses ne gomo, wawinjo ni doctors bende nyocha chano gomo, wan ka gi case mar governors gi national government ka yuare weche mag universal health workers. To gigi duto te kokel gi mondo mend gi kate wage bill to gin gik ma gisiko gi medo mana wage bill no mondo dhi malo. En ang'o mwanyalo timo kaka oganda kata kaka piny mondo miwa stabilize that wage bill? Answer na se wacho ni wage bill no en a computation mar total revenue to gi pesa mochulo mshahara. Koro mana kaka Zakari no se wacho ni sirikal nyaka ber lwasi mar timo ohala mondo mi industrialization otimre, mondo mi kembe manyien manyocha ne onge piny ka obedi, mondo mi joket mwandu maoko mondo biye pinywa mar Kenya, mondo yaw kembe, mondo wandik ji, mondo jogi okel taxes both indirect and direct. Ma kotimore to wabiro bedo gi gimidendo gi dho ngere ni multiplier effect ma kaeto kelo bero uchumi mar piny, kaeto ushuru idho malo, kaeto atamalo chaka korigo kwande tibro yudi ni percent no koro en 48%, onyalo kata dok to 30%. Sani obedo 48% no nikech ji ondik mang'eny machwalo tije mag sirikal to pesa ma wachoko total to ni piny. Koro miyo percentage no nyaka dhi malo. Koro ka en adieri ni nyaka wandik kwan namba mwandiko sani gi nikech nyaka wachwal tije ne jopiny, to nyaka waber lwasi mar timo ohala mondo ushuru michoko omedre. Erokamano ahinya Moleni loso kanyo yo makare nyakon jonga dani wakao kendo yo machuok kwa duogo wabro